Yawa ndio. Ogada luoko te moroma yawa. Suba yo. Wachane. Kingina socks adwa dhi e bura. Socks donga luoko ka te socks ni ka luoko te ng'icha moyo te. To koro to ng'arwa wache nono. Yawa baby dak ni wach ni dwa wuok ka wana luoko socks ma modong' ema. To ya luoko socks ta wacho ni wena kata socks la chila rwaki wache ni. Okikona. Dina ng'e kamano dina gwe. Gik moko be nyochi sieko god ka ni system ni. Gik mage. Mago gik mage mana sieko go ni system ya midwaro ke tindigo yawa. Dong iketa ni kano gik menyalo rwake tielo ni kiag mag komanyo. Ya tidwaro ko ya robo yunge tiendi yawa. Mago gik mirwake tielo yawa to kirado gi mrao. Ine midwa puonja. Gigo krwake tielo yawa to matek nano yawa. Ine midwa puonja kana tena. Yawa kidak gi joma kia yawa gigo krwake tielo joturwa yawa to gino no se rwake tielo kanyo yawa kata. Unero yun gi mor mar nindruok kata dwa dhi e barasa. Yawa ane gi ne kae ndi na socks ngita gi jado. Koro to ng'arwa ko mere to nyocha system migi manyalo rwake tielo. Gigo kirwake tielo yawa baby gigo krwake tielo. Inanyalo rwako kata mae tielo waro. Tomato jakanye yawa. Oleny maber. Yawa kirado girao jotura mato nyo manade. Yawa gigi no se rwake tielo karang'o yawa leora. Gigi rwake tielo. Koro to ng'ade kani akwei socks. Koro masing miarita mana kato ka sister wundo. Koro makoni achiel adhi rwako gi e koni ke chide ka sa beracha. Achiel adhi rwako gi e choka chopo kama ji. Ya to ma idhi lonyo wuoche kidonje barasa koso yawa. Itero wuoche ni mane madhi lony. An adhi. Yawa. Ese wuora do mapok na neno yawa. Omako dhog. Aluokna.